Luko Nyango bende wacho ni oneno chenro kintiere gi gwenge mag Nyakach. En bende wacho ni osumo paro kotenre kod mano. Kata kamano kapok asa ong'ado wan nikech wang'e ni wadong' gi matin e dakika 15 mar mondo watiek twak ma kamae. Ano kanyo bende Dr. Karugu, mano Caroline Karugu, ma bende NPS, mano mar East African Community Affairs. Bende duchi manyoro nosendiko ne Secretariat, mano mar piny Tanzania, mar mondo mi gine kaka okang' ma kama inyalo losi. To kata kamano Kachola, waluso ne kotenre kod tariffs. Iwacho ni fines, fai, mabende bro ka wuok. Dendo ka liki nyanjio senyiso kaja ni ntie kaka ohende ni magwa, osechako attract fines. Nikech inspection fee winjo kanyo ni 68%. Ninjo kanyo mwandu mag farmer stress bendero, no sego fai, 68 plus 25 kimedo. Teri mana karibu praboro. Kata kamano, wangiene na fai mabende pinyo wacho ma Tanzania nuchiwo. Kapo nono ni ja Kenya, kata na ja piny mora mora, ibro bedi ka iyudo ka timo businesses o hende ni 15 makamago. Giwacho ni fine of no less than 10 million Tanzania shilling. 10 million mano pesa di ma Kenya ka? Mar Tanzania en shilling alfu. Mano mar Tanzania. To mar Kenya en shilling 1,500 1,500 praboro kod. Kora en nus million. Kora en nus million. Tanzania 10 million apar. Kata jail term. Kawuono kedhi Tanzania inyame udong. Anyalo mewo. Kini gi million achiel chiegni koro mar piny Kenya chal ka gima en million 20. Goja. Isete maber. Tingo gi gunia. Kata kamano, iwacho ni en jail term bende mar up to 6 months. Visa mari bro bedo cancelled. Gi resident permit bende bro bedo cancel. Kapo nono no yudi kitimo tije 15 mana Tanzania uketo piny ka. Apa ni gine duoka mane wacha chiel. Nyaka kineno gima Dr. Karugu nondiko. Kano ndiko ne East African Secretariat. And neno approach ma Dr. Karugu omiye multilateral approach. And mane gima dhi bedo maber e mud gik. Samosa miyo gini multilateral approach any East Africa the bedo piny to ginya wuoyo gi Tanzania to ginyiso Tanzania ni okay we understand kumoae but gimwa kwayo kaka East Africa okum muketo gi kuongu gol gie ne pinje mag East Africa mondi. Yes. Mondo mi nikech East Africa kan piny ka piny ma East Africa ka koka okum ne Tanzania ma Tanzania okaogi kagi speak in one voice. Uganda, Kenya, South Sudan, Burundi, Rwanda, DRC. Jogi teko ka okum manye Tanzania kaone. Tanzania dhi hinyore. Koro ka gimiye multilateral approach, tapan Tanzania kata gin giwegi, gidhi buok and gidhi golo kumgi ne East Africa, countries mag East Africa, gidhi weye ne the rest of the world. Nikech ng'en okien ne Kenya kende, or in the rest of the world. Koro East Africa nyaka migini multilateral approach mondo mi Tanzania obed gi buok ka gisebedo gi buok bilano then gidhi gole ne East African communities ka gisegole ne East African communities koro pinje mamoko go be kadwan mondo mi gir bilano golnegi to gidhi giwuok gi Tanzania at individual level at bilateral level. Yes mane be gi mwarito tinyalo penjo ni how soon is soon nikech par ni men ka no kete kogno chinteri 28 mano ne en chinti chario mano mar jumani tine no ka ripple effect ostako take place. Yes. Tuwacho ni katwak makamago ndiko bende piny dongo wacho ni ka piny owacho ma pacho kano sindiko ne Tanzania mar mondo be gigol kum makamano nikech giwacho ni en ataro mano mar chike matayo EAC. To koro wacho ni Tanzania how soon can it become soon mar mondo be githich mondo wayud fuongruok makamano. Pressure. Yes, pressure tiyo. To ne mana piny Kenya kende ka pinje mamoko gi bende. Yes. Koro Kenya nyaka marshal troops the entire East Africa mondo me oket pressure na piny Tanzania. And upon oket pressure na piny Tanzania, they will heal. Gibro create space. Yes. Nano ka sebe nitiere nikech juma kano timonwa package iwacho ni sigana kano wuok county ma Migori nikech wang'eni mpaka mano mar piny Kenya gi Tanzania bende gi Migori kanyo mana kaka nisewacho ohende ni mago maguso chiaye ni kanyo kopogore gi mano jo Tanzania bende thothne bende waneno kama ka uso mwandu mopogore bende pacho kae. Kuro Sharon ing'ena sedak Kuria igni malang'wen. Kidhi Kuria kawuono ok dipog ja Kuria gi ja Tanzania ma Kuria nikech communities gite nitie kaka Kuria Tanzania, Kuria Uganda, Luo Tanzania, Luo Uganda, Suba Tanzania, Suba Kenya. Jogi te nitiere kaka kidhi kaja ere kaka idwa pogo ni
huyu ni Mkenya Mtanzania, huyu ni Mkuria Mtanzania, huyu ni Mkuria Mkenya. Onge kaka ibro pogo gigo. Gino ok dhi konyo East Africa. East Africa nyaka ket pressure. But amor gigima president ma Uganda Yoweri Museveni nyowacho. Neno ka kata mana gima osekelonwa chandruok mwalo kaluo e weche mag lupo. Ne giwacho ni bas koro gini walose uru wabed gi license ma koyud ka ng'ato o cross to wayudo ni at least ng'ani nigi license mar lupo koni. Neno twak ma kind minister ma Joe gi mini counterpart mare ma Uganda. And Museveni be nyo lose wach migingo. Apani gik bilago sudo machiegni bede achiel maloyo gigo manyalo pogowa. Ka Tanzania ok ong'iyo gini malong'o nikech ng'eni Tanzania oluor gi pinje di. King'iyo Tanzania kata mane map no. Tanzania oluor gi Kenya, Uganda, oluore gi Burundi, Rwanda, DRC bende ni koro en okete diere e weche mang'eny kabisa. And thoth gik moyudo wuok e East African Community ka. Okonyal trade maonge East African Community. East African Community nyaka ket pressure ne piny Tanzania.